kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho ma e odwa. Misawa kendo janeno mar kalatvlive sadeke wang'e wayudo weche manyien mag ng'endo weche mokwongo ka uthuond wechego. Jatend piny Kenya William Ruto nitiere limbe mano mar ndalo ariyo e piny South Africa kocha. The leadership of South Africa on matters to do with peace and security in our region. I want to commend you. Ngego kum dalariyo mago mabiro. Limbe ma oket koda mano en mano mabende geto neno ni osiep makare obedo e kind pinje ariyogo kaachiel kod neno ni chenro mago mopogore opogore kanyo moting'o mano mar nyayo kwe kaachiel kod dongruoge bende ochopo e kind pinje ariyogo. The leadership of South Africa on matters to do with peace and security in our region. I want to commend you as we undertook the process in South Sudan. South Africa played a major role. As we have, as it is now in the Sudan, we are all engaged. And South Africa, as a member of the P5, has provided immense guidance. And I want to confirm that we are working jointly on matters peace and security in our continent. And Kenya will continue to play our rightful role in making sure that we contribute to the peace and stability in our region, whether it is in the DRC, Congo, in Somalia, or in the Sudans. And I want to reaffirm Kenya's commitment to working closely with South Africa in advancing reforms at the AU on matters to do with peace and security, and also on global governance. We are encouraged by the progress made in addressing trade imbalances between our two countries, removing barriers that hold our economies back, and strengthening regional value chains. Importantly, our cooperation is expanding into new areas as well: green energy, climate-smart industrialization, digital trade, artificial intelligence, maritime cooperation, e-mobility, and skills development. These are areas that both our economies are venturing into. Such cooperation will create opportunities to transform lives, empower young people, and build the resilience of our two economies. We look forward to finalizing several strategic memoranda of understanding during this visit, covering agriculture, tourism, ICT, energy, transport, and maritime cooperation. These agreements will deepen our collaboration and will provide practical benefits to the citizens of our countries. Jatend migao mano mabende ongerore migao mano mar somo molor Julius Bitok ne otwak kod jofwamb weche kama bende ne oyango ni kalenda mano mar somo ibiro luw mana kaka ne oselose kod migao mar somo kendo chwale e sikunde. Weche maket koda magi ne owacho kane entiere sikul mano mar Kenya High kama bende ne ochopo mar mondo mi ocho wang'e e chenro mano mar chiwo mich ne jopuonjrego. Bende ne otiyo kod thuolo maket koda mano mar kwayo tend sikunde duto te mondo gitem gibed kod twak gi jopuonjre kaka achiel kuom yorego mago mag thiro wechego mago mag ng'anyo ka achiel kod timbe mago mag wang'o utego mag nindo e sikunde.
There are people who are feeling like, well, there's a lot of pressure, but we are saying the school calendar remains the ability of any unrest in our schools. Governor Manoma County ma Homa Bay Gladys Wanga odiochieng' mano ma kawuono ne ochopo e nyim kamiti mano mar od buch Senate kama bende ne oyango kata ne ochiwo ler e wi chal mano mar weche somo moloyo to e kaunti mano ma Homa Bay. Weche somo moloyo to e kaunti mano ma Homa Bay. The responses are very, very clear. I'm sure you will not have much. We can do the questioning when we get to Homa Bay. Okay. Okay. Interrogating when we get the document when we get to Homa Bay. Yeah, continue, Your Excellency. In terms of support provided to I and VTC, training by non-state actors, the county government of Homa Bay recognizes the importance of non-state actors, contribution in ECD and vocational training. The support provided additionally in relation to the curriculum implementation, the county is currently implementing the rationalized curriculum design of 2024 for PP1 and PP2. Further, the agreement between the primary schools and county government of Homa Bay is based on the Early Childhood Education Act 2021 that provides direct support for establishment of eye centers within primary schools as part of the public education infrastructure. The schools have also provided Jonyuola rango hiono mabende nyithindgi kata chala mago mag nyithindgi. There are schools that are already at home. Especially boarding schools. I challenge all of us as a republic. Bende uluoni lamo kende ok nyal reso nyithindo e pacho kae. Wacho ni tich mano matek. Luor kaachiel kod bedo janyuola mano makare gin mana moko kuom wechego mago mabende nyalo siro nyithindo e pacho kae. Noloso ka otenre kod medruok mago mag timbe ma richo mabende osebed ka ineno e kind jopuonjre e pacho kae. What we call parental guidance has gone down so much so that children are taken to boarding schools at early and tender age, have children throughout the week from Monday to Sunday, to the extent that they don't even have time for prayers, for spiritual exercises. I think this is one of the gaps that we needed to fill in, because we say human person needs holistic formation. That person needs holistic formation, that they give academic formation, spiritual and moral, formation in faith. Imbe margi gwenge ma Meru kaachiel kod gwenge go mago ma Isiolo. Kane giloso e county kod gwenge go mago ma Isiolo. Kane giloso e county mano ma Meru, jotelo go ne owuok oko kendo gikwayo piny owacho mano mamalo mar mondo mi otem gilok kanyo pachgi ka otenre kod okang' mano mar gero e pacho kae. Kanyono ma ibiro kete oganda go mowuok oko mar piny Kenya ma ogamo Kenya ma ogamo tuo mano mar Ebola. Ka bende kanyo ma ikete oganda thenge no ichano mar mondo mi obi oger e gwenge go mago ma Laikipia. Bende kwethno ne okwayo piny owacho mano mamalo mondo mi orakre kod moko kuom midhiero e pacho kae. Kanyo ma bende oting'o mibadhi. Public health is driven by public interest. You cannot say on one hand. Kwa mambo ya wananchi, viongozi ambao wako na maadili, viongozi ambao hawafanyi ufisadi kama mwenendo,
wa tabia zao. Hivyo tu ndio tutaweza kubadilisha Kenya. Ile serikali tuko naye sasa, mnajua ina hiyo changamoto ya kuwa ina upungufu wa maadili kubwa sana, na ufisadi umenjaa. Kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Machiegni kendo wadhi nyime. Wayudo kanyo ni kwayo ogolne jopur mago mabende wuok e alwora mano mar Nyanza mar mondo omi gimak motegno pur mano mar sunflower e puothego mago madongo. Wirani entiere kod chiro mathoth e pacho kae kaachiel kod pinjego mago maoko, kendo kawo mana ndalo mago manok mar mondo omi ochiegi gino mabende nyalo bero yuto kaachiel kod ngima jopur e alwora mago ma Nyanza kaachiel kod Kaluo. Kwayo makama ne ogol kod apisaza Maka Lake Basin Development Authority. Lenorwa, an operations manager mar kambi miluongo ni Green Tech Hub Limited. Ko bende kaka mag iluongo ni kata yao canals, gik machalo kamago. Koro wanyalo yudo pii yo mayot. Yo inyalo chalo kamago. Koro wanyalo yudo pii yo mayot. Yo inyalo losnwa yo mayot. Kendo wanyalo yudo kata mana gik machalo kaka tingni. To chiro bende gintiere go. Value and the income that comes with it is quite huge as compared to other crops like the ones that they've been planting here, that the sugar cane and the maize. So that's why we decided to choose. And also is climate resilient. The climate within this place is quite adaptable to it. This place is quite adaptable to it. It matches very mano mahoma be kono yangore ni sikunde 1,089 mago mag primary to kod sikunde 312 mago mag secondary mag piny owacho onge kod obok mago mabende opuodhi. I'm very much committed to
service delivery and making sure that I bring the government closer to the people, I chose to have this meeting today, bring the land officials forward. They have made their presentations. The heads of institutions have been informed of the processes to follow. We have also directed them on the offices to visit to, and anytime they want, also they can invite the land officials to their respective areas, so that at the end of the day, we bring up 100% titles issued to schools on these namings. And namings is a platform that is going to provide us with a lot of data at one point, so that we can know how many learners do we have in these our schools, and we can know if in case of capitation, how many learners are we able to give the capitation. And through these capitations, our schools get opportunity to develop their physical infrastructure to enable us get a good learning environment for our learners. So we are working in collaboration with other state agencies like the Lands Office, so that we can have our schools acquire the required documents to enable them be registered in good time, so that we move forward as a county. Thank you so much. I'm Mr. E kaunti mano ma Migori wedo kanyo ni en mor kod ilo ne kanisa mano mar Kopere mayudore Migori kaluwore kod kendo mano ma bende ne otim kod father mano mar diocese ma Homa Bay mano Michael Odiwo mano mar ting'o malo kanisa no nyaka e rang'iny mar parish. To see this wonderful project kick off. For now, I can confirm to the community and also to the church and also to the politicians that we can now see the light at the end of the tunnel. Because one major project, which was supposed to be the mother of the remaining 7, has already been awarded here. Immediately the priest comes here, we will engage him for a talk. We would chart the way forward on how to get the convent. We would chart the way forward together with the politicians and also the county government on how to build the complex school from modern nursery, boarding girls, secondary school, and then Catholic Technical Institute as was proposed. No migosi ndege okwayo tend county ma Migori mondo koro to nyal keto negi dispensary ma Kihoro mondo koro to bede rang'iny nogo mamalo manyalo konyogi e weche go mag thieth e yono makare, kendo koro gidwaro lakteche nogo ma oromo. Bende gimedo tilo ni Kihoro dispensary onge koda kata teko stima, gin ma bende gitiyo mana koda kata teko mar sola ma bende teko ne nyap maliche mokalo. Power. It is powered with some tools. Inakuja ninaketi hapo, ninapata watoto kitoka kwa shule huko, inakuja tunakuwa kwa wazee, tunaangalia ili nini kiti itakusaidia. Rito igni 40 go duto giyango ni jomoko bende osechako dak e lobno mane gichiwo koda ka chuny mogonyore e tok chike e gino mabende koro to gikwayo ni jok modak kuonde makamago mondo koro to dar mapiyo kaka nyalore, nimar gise ikore mar chako chenro magi mag dongruok mane omiyo giketo lo mar romo eka 47 thuolo mondo mi chenro mag dongruok makamago odhi e nyime. Hao wanaishi hapa bila idhini yoyote, watoke kwa hiyo